accounts bende timre nadi chopi to kata finance department chopi emagolo ga pesgi to tero tiende ni ka charo sepuodho to accountants kata finance department tije en tij ng'iyo ni ng'ani biro yudo pesa manodongcha to kano ng'ad sha bendo ore to kano ng'ad pay as you earn mar jo KRA bendo ore ka KRA to kano ng'ad mara NSSF mar retirement bendo ore iwinjo gigi duto. But koro where does the payroll manipulation come in? Mane chuny wach koro. Mane chuny wach. Ere kaka jogi tugo gi gini. Mokwongo anyalo wacho ne japiny ni jogi tugo gi gini mondo gi yak county. To ere kaka yake? Not my own words. Abro wacho ni Auditor General nosekolo bugegi. Maka sana buge makoro ringo sani micheko en books mag 2023 2024. Iwinjo. To gima is coming out gigi en payroll manipulation timore. Tienda ni timone ya Victor ntie nyithindo kata ma apply tich kata ji ma apply tich okochuno kata na nyithindo kende tikao data mara mamano is a criminal offense, data theft. Ikao ID mara angi KRA pin no nyisa na kel NHIF number kata SHA number kuro sani wan gi SHA gigik mang'eny. To information ni kosa yud ani nyisa ni ana apply tich kata nyisa ni wadwaro jotich. Masa moro bende onge kata wadwaro jotich. Ji wuotho ga wuotha. Ka ji timre nadi? Ka ji chiwo barua. To kata nyalo land mna tije ariyo. To kochuno ni ko land tije ariyo to ji ariyo kende mabro apply. Iro ni ji 1,000 gi wiyo apply tije. Ere kama papers moko gi dhiye. Donge gin mani fees ni. Nti sa medwoko ne ng'ato papa ni in ni apply to kni yuto koro duogi kaw papers ni doggo. Papers go ntie kanyo. Kara jomoko tiyo kodgi marach. To tiyo kodgi marach ka en koro e payroll kacha. Kama wawacho cha list mar jotich gi kaka ichulo gi cha. Record mar jotich gi kaka ichulo gi cha. Oket kanyo ni Victor Makajoma no apply tich e county machalo kama to ndike department makama to mae kada mare to eno chamo sara machalo kama to mae pesa moyudo e pay point makama tinge nango sechego Makajoma to gwonyere gi pado dala en nyo apply tich e county to kotimre nadi okoyudo ma in mane information ma ingo onge offer letter mora mani setimri nadi mani sayudo appointment letter mora mani sayudo timre nadi onge tiendane in kaka Makajoma tich tingene ni apply in chiko ga iti lakini otimre nadi onge tise chiko iti kata mana 2 years kara information mari cha paper ni cha in kaka ni tericha to details yo kaw to soigo i payroll system the payroll ka iwacho ni Makajoma kara en employee mar county to Makajoma yudo pesa makama to magi gik mingado to magi gik matimre kama to mai pesa moyudo to tie department machalo kama to pesa oknyuk wuogi pesa ni okete kacha to pesa ni wuok odhi kanye to Auditor General no chakuduogo yudo Makajoma ni pesa ni iyudo ni mana tiyo mna gi Makajoma koro Makajoma gen kata ji 100 gi wiye ma county wacho no ndiko chulo to kata jogi ema kia ni county utiyoga gi data margi kata information margi moketo gi e payroll mo wacho no ndikgi ma pesa wuok ga gi nyinggi to gin gi wegi gi kata no ndikgi to pesa be pok ne gi yudo bende pok ne gi neno to pesa ni wuok to pesa ni kiluwe tido ni pesa ni dhi account adiwa achiel inise neno kanye majitiye wan gi different payroll numbers kata employment number wan different job groups wan gi different account numbers e bengi mopogore to ni wacho ni pesa gi duto kuom ji kata 100 gi dhi account moro achiel to account achiel magi dhiye ni ok nyingi ni kanyo kata jou mabende mani apply go tich onge ng'ama nyinge ni kanyo ng'ato nono mabende nyinge ok ni kata mani county kanyo ema timre nadi ema control to withdraw pesa from account ang'ono matemo nyisi kendo notigi data mari mondo kwal county tikwale gi nyingu to ng'ata chiel kamoro ema pesa no dhi account ne to golo ido wacho na ni ng'at magolo pesa cha okia kuma pesa no ai
ong'eyo. To ka ok ene moti to dhi golo pesa cha. Ojakuo koso ojakuo. Ojakuo. To ka pesa ni obedo processed, ma pesa ni nitie stages mokale, mobedo approved, ma pesa no dhi nyaka ufuko. Jok ma process pesa ni mondo pesa ni wuogi machop ir bwana cha mogol pesa cha. Jok ma process pesa ni ok gin jokuoe. Ging'eyo wach ni maler. Ging'eyo wach ni matimre nade maler. Koro mano gima Auditor General osetimre nade oseywago ni counties inego kalori gi miluongo ni wage bill. Wage bill koro en total kata pesa no duto michulo jotich kata mag counties ki. Mane wage bill. To wage bill ni ere kaka wang'eyo wage bill? Wage bill wang'eyo through the payroll